Watimo mos kaluwore gi ng'ikruok mobedo e sigana ma kamano. Kata kamano wan gi weche mathoth ma bende wabiro kelo ni bang'eno. Tok migawo mar somo lando chwalo omenda maromo bilion 22 ne skunde ma piny owacho ma pacho ka. Moko kuom skunde wacho ni ochwal negi mana siling 80 kende e aguchgi. Jagoro mar NAT bade ma Kisumu David Obuon owacho ni thoth sikunde ma Nyanza wacho ni ne giyudo omenda ma kamano ma en omenda matin miwuoro e historia mar michwalo ne sikunde. Omedo ni sikunde medo hinyore ka gionge yo matayo chenrogi kaluwore kod omenda matin mochwal negi. Obuon wacho ni rocho chenro mag NEMIS bende omiyo migawo mar somo tiyo gi kwan ma ok ni kare e chwalo omenda ne sikunde. Sirikal pok oolo omenda mitayo go weche mag somo. Oor pesa matin. Wapenjore ka sikul moro oyudo siling 80 e account 1 kendo 84 e account mar 2. Ngiso ni sirikal no oro pesa di na nyathi ka nyathi. Sirikal oro pesa to koro advice okoro sakila motingo voted. Mangiso ni nyathi ka nyathi oone pesa di. Ngiso ni somo mar piny Kenya koro rie kuma dhi gore piny nikech sirikal ok tim tije mane giwacho ni gibiro siro somo by kilomenda mowinjore ne sikundegi. Mae gima wadwa kwedo kaka riwruok ma jopuonj miluongo ni NAT ma Kisumo ka to ko Nyanza region ni skunde wa koro winjo matek e teachers man kaegi supplies nego ibando igope mane giseholo mondo skul oringi chir mosekadho kacha. Jotich mondike schools dwaro mondo chulgi osachgi. Sama nya chulgi onge nikech pesa mor tin. Jalup jatend piny Kithure Kindiki medo jiwo chenro